Luoro kwako kar dak Manjiru tok jatend din ma Josalam ochuoyo Josalam ariyo gi pala e kinde ma grup ariyo nobed kod pogruok mar paro ewi ywaruok mar telo ne kar lamo mar Josalam Matakwa. Kaluwore gi ywaruok ma kamano, CPD ma Kayole John Owuoth wacho ni chieng' tich ang'wen ne gibedo gi rombe mar temo duoko kwe e kind grube ariyogo. Kata kamano, dwaro ma kamano nogore e lwanda. Josalam ariyo mane oyudo hinyruok ne oring godo e kar od thieth ma Mama Lucy kama ne githiedhore. Ka chech mag timbe ma kochno ne omaki kendo ichano chwale e nyim doho. Okay. Kulikuwa na dispute hapo kwa Takwa Mosque kuhusu madrasa na msikiti eh. So tulikuwa tumeitwa pale kwa DC. So baada ya kuongea hapo saa 7 huyo Sheikh Ibrahim ambaye ni raia wa Ethiopia ndo akanidunga na kisu. Hiyo kumwa expose yamba yeye si Mkenya, ndio sasa akachukua kwa hatua. Akaniambia, kwa nini unasema pale kwa DC mimi ni raia wa Ethiopia, hufai kuwa kwa mkutano? Na sisi ndio the custodian of the mosque. Walikuja kuniitisha kifunguo, nikamwambia wanipatie court order. So the court order was not addressed to me. Haikuwa inaandikwa jina yangu na nini. Walikuwa watu wanne, mwingine walinichapa chapa na vitu kwa kichwa kwa kuninyang'anya kifunguo ya msikiti. Leo tulipata na shida kwa watu walikia msikiti, walitupiga wakatuumiza, mpaka wamenipasua kichwa na mezangu kijana yetu mwingine Muha. So hao watu, hii ni mara ya tatu walikuwa wanatuumiza. Hawa sio watu wa Kenya, watu foreigner. Tuliripoti kwa serikali mara mingi, hakuna mtu anatusaidia. Peleka kesi yao na inalipa honga, wanarudi tu hapo. Hii watu wametusumbua sana, tunataka serikali wachukue hiyo watu hatua. Court order inaeleza kwamba upande moja wale wanapigania hiyo msikiti wasifanye chochote pale, wasitrespass pale, agents yao wasifanye chochote, employee yao wasifanye chochote. Na hiyo ndio tuliwaeleza. And they keep peace until a ruling will be made by the court.